Bende pod wantiere Ikruok mar nyasi no mar Madaraka. En ni nyasi mar Madaraka mar 62 ibiro bagi e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kiny ka Ikruok oseketi makare e alap mar Raila Odinga Stadium. Arita kwe ni malo kendo jopiny osemi lendo mar chope alap okinyi mang'ich. Jafwambo magwa goyo tach e kaunti e boma no ma Asego ma bende ginyisowa matut e weche ma timore. Ka bende gi sani gima bende wayudo en kanyero chenro mopogore opogore mago mag wuotha kanyakla kod arita oseketi kendo kanyero jafwambo marwa Alia Beach miyo mathoth. Ikruok osetieki ne nyasi mar Madaraka Day ma higani mibagi e lap tuke mar Raila Odinga odiochieng' ma kiny ma idhi telo kod jatend piny Kenya William Ruto ka wendo mare mogwelo e nyasi no en jatend piny mar Slovenia Natasa Musar. Komisona e gwenge mag Nyanza Flora Muoroa e twak mare kod jofwamb weche ne okoni arita kwe osejiw e lap tuke mar Raila Odinga kama kiny itimo nyasi ma kamano kaachiel kod boma ma Homa Bay mangima motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani. Muoroa ne okone weg nyamburko makintiyo ga paya mowuok Kisumu kadonje boma ma Homa Bay to ni e wuodhegi mapile ma ok otenore kod nyasi mar Madaraka Day ma higani mondo kinyo bargi apaya molare kochomo Imbo nyaka Rodi Kopany ka gidhi nyime kod wuodhegi nikech kinyo ok ne yienegi donjo chuny boma ma Homa Bay kinde ma nyasi no dhi nyime. All motorists coming from Kisumu and Kendu Bay direction and heading to Mbita, Oyugis, Rongo, Kisii and Migori towns and have no business in Homa Bay town are advised to branch off at Olare and lead to Imbo Rodi before proceeding to their destinations. Secondly, all motorists coming from Kisii, Migori, Oyugis and heading to Kisumu and have no business in Homa Bay town should branch off at Rodi, head to Imbo and rejoin the main road at Olare and proceed to their destinations. Bende ne okoni apaya mawuok Junction Kodoyo kadonje chuny boma ma Homa Bay kod mawuok e tesen nyamburko manie boma no kochimo Junction Kodoyo dhi lor ka ojiwo weg nyamburko mondo ti kod apeni mamoko mawuok Junction Kodoyo kadonje boma no kane okoni buses te mating'o jopiny kabiro e nyasi no bende biro chungi e skund primar ma Homa Bay. Motor vehicles coming from Homa Bay town but not attending Madaraka Day celebrations from the direction of Rodi will be diverted at the Kodoyo-Mbita junction to use the new road to the main Matatu stage in town. Those coming from Kisumu direction and going towards Rodi will be diverted at the Matatu main stage and head to the Kodoyo-Mbita junction and proceed to their destination. Number 4, motor vehicles from Kisumu to the celebrations will be diverted at Makongeni. Therefore, at the prison, proceed to drop passengers at the stadium and park at either Asego Comprehensive School, KMTC, Tourist Hotel, Gotrabuor Primary School, St. Ambrose, Gotrabuol Secondary School, or the SDA Central Church compound. All buses will proceed to Homa Bay Primary School compound for parking. Ka jopiny makiny yuoro nyasi makamano ibiro yienegi mar donjo lap tuke mar Raila Odinga saa 9 mar kogwen nyaka saa 11 mar kogwen makoro gibiro lore lap tuke no. Beginning 3 a.m. our gates will be open for any person maybe who may have traveled from far and would like to sit in the stadium. But we request everybody to be seated by 5 a.m. Ikruok osetieki lap tuke mar Raila Odinga na nyasi mar Madaraka Day odiochieng' ma kiny. Arita kwe jojo piny makiny oyuoro nyasi ni endi mondo mole lap tuke ka saa 9 mar kogwen ka ibiro lor ayanga paw ni endi saa 11 mar okinyi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Gele pode mabende pod wabiro medo luwo kanyero